Jokanyo masiro somo ni jopuonjre man kod ng'ol ma opogore ywak ni jopuonj onge ma oromo ne jopuonjre go e piny Kenya mangima. Kotelgi kod jakoma mar boda mar jogo ma ong'ol Christina Kenyatta kolos ka gin Kilifi e kinde romo mar jiwo somo kod rit makare ne nyithindo ma ong'ol. Gikwayo sirikal mondo kik ket nyithindo go pacho ma ok otergi e sikunde mondo ngimagi odhi nyime kaka jopuonjre mamoko ma onge gi ng'ol. Kirudi nyumbani, wale watoto wameachwa huko nyumbani, mpembeleze wazazi, waambie kuna shule mzuri sana hapa, kuna dormitory, watoto wanalewa, wanasomeshwa vizuri, leteni watoto wenu. Let these parents take their children to the hospital for treatment when they are sick. Let these same parents take their children to school. Let these children go to special areas like the assessment centers and even to other organizations like Kuhenza, where these parents can be counseled so that they can understand about disability, and that removes the stigma. Nahitaji kuongeza walimu kama 3 hivi ili tuweze kuwabeba vizuri, kwa sababu darasa la hawa watoto ni wanafunzi wa 6, 7 hivi unaweza kuamudu vizuri, lakini wakiwa wengi kwa darasa ni shida.